kagi wuotho kagi ting'o msuma e boma ma Nairobi kagi kwedo nek mag moko kuom jong'anyo nek magikone wuok e lwet obila. Ng'anyo ma kawuono notimore gi kwe kendo apisa mag obila ne chiwo arita ne joma ne ng'anyo. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, jong'anyo manomoko msuma nodhi nyaka od thieth maduong' ma Kenyatta kama ne gigole remo mar konyo ji 59 manohinyore e kinde mag ng'anyo ma nyaka sani pod yudo thieth e osiptalno. Miki tuna feel sad ati leo tuko hapa kudonate damu ja wase wenye walikuwa tu sawa. By the aibambi. Sasa tunaambia Mr. President, please. Sisi ni youth na sisi tulikuelect ili utuprotect. Hatukukuelect utuue na utuumize. Uliona hata kitu ilifanyika kwa parliament, huyo jamaa alisaidiwa kwa wheelchair. So we are not here to harm anybody. Then to the president of Kenya. Please Mr. President. Remember, if we die all, then your leadership hakuna haitakuwa na maana. Kama mimi Gen Z, sisi tumechoka kuuliwa. Ile kumadwa tutaki. Kitu ya pili, sisi tunakwanga peaceful na tunataka tukue peaceful kila wakati.